Ne ker marwa, jaduong' Odungi Randa, ma bende nosiep babana, Joan Ondiegi Nyasuna mane chairman mar Kisumu County Council e higni machon, kaachiel gi mama President marwa Raila Amolo Odinga, jodongo, joluo duto, amosou ni Nyasaye ber seche te. Adwa wacho weche matin. Mokwongo, adwa nago erokamano maduong' ne His Excellency Raila Amolo Odinga to gi ker marwa kuom riwo wiwa kaka oganda. Nikech ing'e piny Kenya ka, ka jaluo pok ogo duonde piny to onge gima timore. Ka jaluo pok ogo duonde piny to onge gima timore nade? Gima timore. Ok nikech wan gi pesa mang'eny, ok nikech wan gi gimoro amora mang'eny, to nikech riwruokwa e tekowa. Kawuono wabiro ka mondo waland ni kaka joluo wariwore waduto kendo wan gi jatendwa kaka ker ma jatendwa mar culture ma en Ker Odungi Randa.